wadugo kendo an odongoro gi wuod karo wakelo ni chenro mar magenga kaka ung'eyo pile magenga en kuma go mbakni wa mag kitwa timbe wa machon nyaka makawuono nyaka mabiro mbele watemo neno kuma wachomo kaka joluo e chenro makawuono wan gi nyadendi ma ungirre kabisa joma ng'eny ong'eye ni minoselu anto adende gan dichol lakini kora dwa no fulre no wuon fulre ni jogi an luonga ni Winnie Wadera Minoselu dichol nya paradiso nya siaya kode Wadera ni besia die baba wa en Mtaita tadongo gi minwa nikech baba wa noweya kan jaigni ang'wen koro an nabedo danya lego kama kare mi tegno nyako mo tegno ichako survive kitindo nyako mo chweny maratigo malich mo koro dichol mineno kani wadwa go kode mbaka mar otimo gik mang'eny but gik girl child cha data ma lugo gi dholuo ang'e kaka ratichi girl child fight ne kabisa e yo maler koro Winnie makelo embaka okwadwa wuoye girl child kende to dwa wuoyo generation masani wan gi generation ma yudo ka nyithindo matindo ohero date joma dongo nyiri matindo date joma dongo to jende matindo be date mine madongo en mbaba mine iluongo ni sugar mami jodongo iluongo ni mbaba ni jomoko loke nyaka permanent and pensionable job iparo ni ang'o momiyo nyiwa makawuono kata jende aparo ni an pacha abro ng'isi koro jende iparo nang'o momiyo nyiri en soft life kose nang'o inene nang'o gini nyaki ng'ima duong' kech en gima duong' kabisa gima duong' manyalo kata kawo episode 5 mana wach ni kende but koro bro ng'ado mana machuok moko go abro wuoye ka wadhi nyime nitiere ndalo moko higni mag 19 ka mane tuo mar ayaki no ywero pinywa sana Luo land to niyudo ka nyithindo mang'eny nobedo kiye during period no koyudo ka nyithindo mang'eny nodongo ka onge mentorship mar janyuol to especially ng'ama nyako en ng'at mo obedo attached gi wuon gi sana koyudo ka nyathi manyako ka dongo ka onge wuon gi kata ka onge mentorship mar ng'ama dichuo mochung'ne motegno to yudo ka nitie gap no to gap no kibing'eye nyaka ochope adolescent stage ko catch up kod to koro kochopo adolescent stage yudo ko shepo nyathi manyako shepo pache ineno ko chako ng'iyo joma chuo mopogore kae to koro kosebedo koro ng'ama duong' ma koro nigi power miluongo ni decision making makoro nyalo timo gimodwaro koro ineno koro gap mar koso babacha e ngimane kuom timbene mana chiel koro yudo ka ng'enyne yudo ka nyithindo manyiri matindo giyiengore kuom joma dongo kata kapok ochope pesa mana for that emotional support fatherly figure odwa ng'ama twarone ng'ama nyalo nyise ni wacha iyo ne onge gi wacha iyo kanodongo odwaro ng'ama nyalo ng'iyo wang'e to nyise ni ijaber nikech baba gi ne ok onyise mano koyudo ka en olinon kata ojiengore e ng'ama duong' ne no machalo marom gi iga mar wuon gi no komanyo fatherly attention mana chiel namba 2 kendo ing'iyo to yudo ni sani piny osebedo matek kifedha to wasechako bedo gi exposure moro niya ok ochuno nyaka iti matek mondo ibed gi ngima maber chon mine wan ok ong'e gine momiyo nyaka ne gipura gibeda dhier kendo nyaka tipenj bonya dhi e puodho koro kata kikende to beta kodi makata koth chwe chieng' riendo nikech ne pod waonge gi revelation ler ne pok obironwa ni kare ok ochuno nyaka iti kende mondo irwak law maber kare inyalo tiyo gik moko mopogore tidaga rent ichulo inyalo kata nyiew ni ot gi mtoka koro nikech revelation no civilization obiro gi wach moro ni koro weche mopondo bire lela koro ji ochako ng'e ni kare ok ochuno nyaka ti matek nitie kaka nyalo timo to ayudo ngima maber to ji mang'eny especially kaka koro sani king'iyo Gen Z hombgi ok ber ahinya Gen Z wacho kata ni kindike dukani tiae gi rach ko yuro message ni kuna form en oloro duk owuok tamo koloro koro yudo ni Gen Z ogin josinani ogin jomoniano ne tiyo matek ok gin roteke ok ni ok ginyal they are very resilient but they'd rather not to gin jok ma easily bedo distracted koro yudo ka generation 1 en generation ma chuny gi ang'ao gin jok ma they are easily distracted inyalo kaw gi ka watitero gi kuma
yani kaka yamo dhi kaka gidhi. Koro iyudo niya, gionge gi wach moro mar ni inyalo bet e shida. Yes. Shida ok en kama ibete, mane moto masani. Shida en kama iweyo. Kaka iweyo koro badhi tekne we shida. Shida en gima iweyo, shida. Wach moro ni ati we are building together. Mago walo. Mago gik mane waseweyo gi dewo. To yo magidwa wego shida mayot ni donge en gi repercussion, side effect. Don koro shida en gima iweyo. Koro kata kumang gidhi no, gin gibro dhi. But koro ka gisedhi, eka wang gibro yepo ka koro gisetimo mistakes mang'eny. Consequences koro lich. Yeah. Then koro iyudo ka bende chon community kata gweng ne ji grounded on values. Yes. Wach moro ni reputation nying ne ni gima lich kabisa. Omiyo kani kendo to ni igamo ga nyako ma igamo nyako danwa ne nyisaga niya igamo nyako ma humbe chal gi humb dichuo. Itimo ne background check. Yes. Kaido kanitie dala mar jojuok. Yes. Igamo ne mana ng'at mowuok e family mar jojuok. Kido nyako ma dala ma ji tiyo matek, ji nigi dhok, ji puro, ji nigi pesa pesa. Not pesa, ji nigi mwandu. Igamo ng'at mowuok e family manigi. Ji ne yani ikaw based on reputation. Koro nying ne gima lich. Nen gima duong sana. Sani nying no ni shauri yako. Kendo nitie saying moro ni jina yangu mulisha haribu. Koro akiani gitiege nade. Gitiyo gango gani. Ni jina mulisha haribu. Sasa sijui. Koro waonge generation wani okoketo value reputation. Yes. Nying ng'ato, humbi, mano gideo. Boro hai. Eme yudo ka dhano donje gik moko kaka sim to forex, ing'e gima wuoye. Yes. Ingechi wan unthought of, wan wadongo kwa kete gigonti, lakini ng'ato nyatime sani as long as oriembo gari maber. En gima timo no badhi. Kendo kipenye to penye nionyeshe gari yako. Yes. Tinde ngeni kionge gari to okinyal correct ng'ato. We uko na pesa ngapi? Na neno liel moro nyoro ma aspirant wa moro majaluo. Owuoyo ni jodongo marach nitie kaka ne base no agiu ni ini wuoyo koda in gi pesa. Bas. Ana liel ni dongan ma chulo. Koro to aparo ni wan gi generation ma mbele kucha dhi bet gi shida kabisa. Ng'ato nong'isa ni generation ma bro bet maber en alpha. Which alpha bro neno mistake ma Gen Z gi otimo to maybe nyamiyo gi duogo. Lakini generation ma ginene sani ni. Wan gi generation ma kata ma ujendewa. Wuoyo kaka ng'adi chuo. Ok ni nyiri moero soft life nyiri ma det ginene. Ujende ni kanyo. Iro ka en gima ramara ma detem. Ne watemo analyze to the other way ma ne ng'ato nene ni en ni dichuo. Gima attract nyako, gima attract ng'ama dichuo kuom nyako gin features me yudo ka kure nyako wuok piny. Beauty. Ema me yudo ka joma dongo dhi nyiri matindo. To gima attract dichuo, gima miyo nyako, gima nyimone ero kuom dichuo en gik moko ma chuo gain with age and fame, stability. Koro yudo ka gik ma attract en gik ma wan wayudo gi at old age. To gik ma attract kuomu en gik ma un go at tender age. Inano ka nyako wa piny pichni ilo ka nyaka chuo madongo ma otiyo ka gita moko ma pod mudro ndilo. While into gima nyiri go dwaro sani okinya yudo kuom nyathi man college, nyathi ma koreka hustle. An mbaba man kode. Koro yudo ka apani resilience icha miyo wadwa bypass process. Yes, process. Wadwa bypass process. Get everybody kata ng'at man gi mwandu no. There's always a process. To generation wage talk do a process. Kodwa process. Keep to. Udwa ni apana skip ad. Apana an influence ma social media gik mwaneno in the world kose nango. En complex. Gik mang'eny okele. Social media okele exposure mana kaka na wacho miyo ing'eyo gik mang'eny manoki. Ing'eni no kwang'e gani jiji nyalo timo forex. Exactly. Quote forex. Yes. Sani nikech ing'eyo kare wadonjo to kisedonjo tiromo gi gimiro mogono koro kinyalo tikawo kok inyal tiweyo kaman. Koro exposure bene miyo waneno opportunities mane ok wanyal nene dala kucho. Neno. Koro en complex en factors mang'eny. But ana feel ni ok en too late. Pod inyalo rescue. Nyithi wage osegolo nyaka wer
moro awinjo ka ng'ato wacho ni usini advice. Ero werno. Generation moseng'isi ni usini advice. Oji Sagari, werno tells me a lot of reality mar the generation we are dealing with. Usini advice, wo usini advice, we senior. Wan gi generation mosegolo nyaka thum ka ngiso japuonj mathni ulisema stand mbali. Hapa ni wapi? Mana mzinga ni ngapi? Iparo ni zit jogi nya approach na be duok gi. Aparo ni they live the experience. Gibro mnanene. Maybe wacho ni Gen Alpha bro neno side effect mar life ni. This soft life and quick life. Gine magibro bet jema bayo. Ngin gi kawa kaka one millennial one joma ukia bwana. Nogopa. Rika Kenya chako de ngate para haje. Build with somebody no nane. Mama, hiyo ni kazi ya mamake. Bana. But hope ni projects ila motive kwanza with a girl child. Ngene nganya ko delicate. Ngadi chuo nya make mistake but duog to mistakes mag nyiri nyaga throw gi off kabisa. Ngechingeni ka society is unfair ni ka wa misbehave kodi bi mako ich to wait manyathino chenki ditedo tingi ni ngane ne mosanyuol ja to anto to ngini wudi ngane medo kendo non sega nyuol ngato mani ngeno ko affect the reputation marriage kara nyiri mosegolo iye yes ng'eny to chuo manegi chuo ke momi nyaka pesa mar golo ich tingeni bro mine no mano segolo ich to di chuo no mi ich bo mi pesa ich ok digis bana ngamite do ne no semi nyire bichi actually ne idoga ka one society mafani ma as men kan kuma chundi ni san MD kuma chamo jithindo gi mera en gi maber bana macha bine lego tingeni en one ne kaka okula mali safi bana iwi login manoma mali safi to ngama nyako to ko kingise Ariyo te kada ngata chielo richo ichaki bedo moro yawa iparo ni en gima wonya change that aparo ni en gima affect wa kabisa sana die world kabisa ayego is true tie world mar chuo to tie world mar mon. I think it's a personal responsibility too mondo iyud ngima midwaro nikech okinyal change society ni. Yes. Josetemo. It change most and gradual. You are going to change culture and gradual to give force ma concerted. Kila ngato kelo effort neto pressure to the most but for your own results nyakibedgi. Emi okane pokwa chako na nyisi ni ya chua masan ketno wacha weche mag masculinity. Chua koro nyaka chak bedo gi gichak neno ler, gichak yudo revelation magnia gik moko selokore ing'eyo maka dhako oduogo ko atich oduogo saa 4 to kigoye nyaki understand ya ngima mwadake sani montiyo chone mane mine ok tiga ne ginyalo bede ot nyaka kaka idwaro but sani montiyo so you have to ler you revelation there is change of things are different koro enana gima if we want to see different results nyaka wayud ler. We just have to be open to new information. Things are not kaka negencho. My next topic. Yeah. Pinyo se change. Ti wangi until moroni women empowerment, or ladies empowerment. Yeah. And a lot of good effects. We have to accept ni society muna don't get your no respect ladies. Kisomo kata mana moma kata nyaka Bible kisomo bugwa mar Margaret the river and the source tibro neno kaka ne society okawo jomami to the world has changed to empowerment no biro to empowerment ni wayo ka dichwo nigi dhako nigi duol moro duol either practically kata nigi duol ni en gi pesa bende en nigi duol ni en gi tich status gini intimidate chuo ngech dibedi ni mami otinde wang'eny the single mothers gi joma ok obedo married empowerment momi women empowerment mokelo single mother epidemic yes and no
mon to pod ochak kata mana sani. Yes, pok wachopo kuma wadwaro. Pok wachopo kuma dang' wane ni chuo gi mon ok chalre, lakini ginyalo romre. Ok wach ni chuo gi mon chalre. Yes. Kila ng'ato play role ni in ionge e womb. Yes. Koro ok wanyal chalore ma kata Yesu duogo. Dok inyalo short call kichung. Yes, but wanyalo romre luoro, inyalo respect mana kaka respecti. Inyalo miya thuolo mondo ati mana kaka imbe anyalo miyi thuolo mondo iti. Inyalo chuli msara minyalo chula. Koro neno ka ok wachalre lakini wanyalo romre. Koro mane gima wacho. But iyudo ka wach mar single mother ni. Wawach niya, nikech ing'e sama koro iloso nyathi, ji ariyo niga e winjruok. Okay, kwa golo rape, mano wagolo oko. Wach koro consensual beti achiel. Sama ji manyoga nyathi gin ga ji ariyo, dong sichego giwinjre ga. Ang'o momiyo saa mar emotional and financial responsibility to ji ok winjre. Iyudo ka baba onge picture. Nyaka sae eko or pesa oter go nyathi hospital, nyaka sae eko biowari kata pumuani, nyaka sae eka koyudo ka sense of responsibility betre Martin e kuom chuo ma 21st century. Yes. Sense of responsibility. They need for the short run, for not the pleasure. Yes, not for consequences. Emiyo nawacho niya mondo ine different results, nyaki take personal responsibility niya an kaka nyako nikech ang'eyo the weight of childbearing and raising the child rests on me, nyaka ensure ni watiyo gi condom or contraceptive mora mora. Just in case ni owuok kaka owuok, an sawa. Yes. Nikech at the end of the day, the reality en niya gini inyalo weni sanga ni kendi. Sasaya. Koro nyaki ibed kacha ni into nyaka ento dichuo nyalo winja winja maber to dhi adhiya. In nyaki winj maber titiyo wi moro konchiel nyaki we niya. Titi donjo gi wite. Yes, wi moro nyaki we niya be an maber nikech sanga ni nyalo wena. Koro en niya nitie loss of sense of responsibility e menwa ma 21st century. Ok mente, but ng'eny boys wan nikech gionge mentorship mar. First of all, pandemic kata epidemic mar HIV mano yuweyo miere. Yes. No affect nyaka boys. Koro ne gidongo ka gionge mentors, gionge fathers manyalo bedo responsible in the homes. Gine kaka wuone gi chur gi bills. Gine kaka wuone gi chur gi values and responsibility. Koro ka gidongo to bedo ingrained kuom gini bills ichuloga. Ok ring ga. Nyathi kose nyuol ti itimo kaka itimo. Ok ring ga. Koro because they didn't have that, yes. They don't know that bills nyaka chul. Ginya ringa because that's they didn't see a better modeling. Still on empowerment. Adwa wache from angle mar ng'ama dichuo. Naturally, society we are programmed in dichuo. Zero involves a lot of things. Zero in wuyo kodi, zero in treating you, zero in teri konde mabayo bayo. Mapoke dhiega, zero in timoni. Monda we memories in life ni. Kore mi neno ka the moment ma wini wadera nigi pesa, asene no ko idho ndege, asene no ko dhi Kepiski, to adwaro wini wadera ta pinjana to koro ngeni nyiri zero ka gumriambo man nyaka wuonde dichuo we know that art. Okay. Tija ka jomusi wuondi kikiano wuondi. Jato mwacho ga ni nyako kiwa usito wacho ni nyako kwacho na dirte. Nibo na ndala watiende wan gi gwena chel matiendo to punda wabe no mak nyaki ngise ni bwana. In gi hope, ngise ni ngena protein America. Ibe pokidhi lakini di hope na nyaki di entice. Lakini hilo kanya ko man powered man gi every exposure. Okidwa nyako makitero Imperial Hotel, to kidonjo tini kwa password, to simbe donjo automatically. Wait on nyaka genyegen. Nyalego. You feel cookie achievement banga alichwele ni. Oh my God. You go na simu community la chabere ya. Kini kundigi se chabo. Yogina no kagi ni intimidate chuo rengo nyirigo. Wadoke mon moko mutima en kodoko limited no se tere en ona dasa. Is it true? Are you aware of empowerment? Intimidate men nyiri empowered. Yes, empowerment ainya kuom ng'ama nyako intimidate disempowered men. A man mapod or define himself based on the African traditional culture. Marni, an manyaka kuong ng'eyo, an a custodian of all money, an custodian of all knowledge, an a man gets real world 21st century mon somoloka. Airport odake.
real world 21st century mon gin CEO bank bank okoriedo bank odhi express koro nyaka chuowa mondo ne ler giyud revelation mar niya the world is changing, they have to change. Weuru bedo stuck e mentality mar 1840 mar ni ane man custodian of all knowledge, all exposure, all man. It is not true. Gik moko change ma otede miwacho ka said they are all go. Koro be creative. Now be creative. It's not about tero ng'ato. It's not about nyeona. It's not about meya. It's about who are you as a man in my life. Angoma in bed kuoma gima okanyal nyiewo kumora mora gima okanyal yudo kuom ng'ata ng'ata. Kempinski chuo mang'eny nyalo tera. Maka wuono kionge pesa taka the next one. Kia ati idho ndege. Kawuono katije orumo next week ng'at moro dhi idho ndege. So be to me gima ng'ato ok nyal bet. Be creative. Just be kind. Just be loving. Be emotionally present. Kodwoge ot the arrangement mar ot koro inya bet CEO oko kidwoge ot tingini jaoda to natural unwritten rule ma set ga family ne and the chuo is the head. The chuo feel there's a submissiveness although tejo makawa advantage ma submissiveness but this submissiveness moro mi dwaro kum chiege iwacho ni joma chuo don't even need love. They just need respect and submission. Kimi yongar madichuo mano kato kimi love. Mone madwaro love mi olunga ni babe. Tako dwaro hera ma. Nyolu kamano. But ido ka empowerment ni miyo submissiveness chalale ot. Ingeche ngato neno ni abed submissive to ot abe achulo ya. Kwani yango. Ingeni submissive neno you like you wanjo machuo kwane wa men's space wa wacho ngani katin gi nyako ma mangi pesa manade ntie gik ma katin nyako nye ot. Kitanda kom onyiew gik jokon ing'e gima omiyo nitiene jamaru women moro ma seche mangu chwanyere iwacho dhako konyiew kitanda seche michwanyere kilo kilo kane idhi turo na kitanda nyako parni chieng' ma timbe man mapidho kae chamo kuonda pile be mating'e no nyiewo mana kuon 2 days kini marach koro ineno those characters ninde otanda na miyo waluoro kanyako nigi pesa to dwa kawo responsibility ngech obro wacho na chiemo to nyaka wachwanyre nyaka bi opar na kata koko wacho nya kudho ma kata lewni an manyiewne. Is there something we can do about that? Manyako nigi pesa ne ma nasomo bug Wangari Maathai mane owuok oko kan the professor kudwoge ot to temo bet the wife but chuore ne pod time adjust. But in fact, negi divorce. Chuore na neno ni do machat ne chon. She's strong for a woman and too strong. Yani obet kato neno chiege kane TV ema dano interview. Tenene ot sa. Tenene ot. Koro chuo nyaka chak accept the reality mar 21st century. Nisani mon nie TV, mon CEOs, to mon riembo mtokni madongo. They can buy. Koro nyaki accept niya kani wuoi matin mapoko kendo nyaki accept ni in the market chiro madwa dhi manye dhako I might lay my hands on the CEO. I might lay my hands on the one who already is driving a Prado. Monge gibinyise ni abro nyoni mtoka. One day inyaga negi mtoka obiro go e date biro mose no. Koro nyaka na wacha nyaka waneler. You must accept niya 21st century to koro pogore. Then mon bende adier makende ni chuo sepidhowa for long. Minewa gi okay mama wato different but minewa mang'eny most statistically most women obedo of pidh gi chuo to chuo ken ga kawaida margi mar paro nwania okay chuo matin sana fakti paro ti inya nini kadhako inya ma iwu kadhako okono go wache ngech wanene kaka en responsibility yes koro chuo matin sana maparo nega ng'ato ni ina pidhi ina puonji ina ipielo gi nyinga you know koro we should just reciprocate. Chuo se pidho mon pinyni tok par nega mon koro imbe ki contribute ot mae ng'amiero mae keny midonje king'eyo en ang'o kata mwacho niya jiero bro bedo ng'ata chiel two shall become one koro inyalo paro rindi wuoni ng'eni apidhora stupidity koro nyaka mon tieg dhoggi kae to chuo bende nyaka koro accept the reality niya ibro neno chiegi e TV
and you have to be okay with it. Kodugo sang went here on the dot. It's just how it is. Oti and see your ditch. Yeah. Kokelo pesa to kochuno ni nyaka maybe dhako earn 20,000. Yes. Dicho earn 15,000. Koro wadhi dak e ot man. Ma rent pesa di. Ma dhako ema dhi chulo. Rent nyaka odag ma 50. Ting'en pesa nato kujo be 50. Dhako earn 200. Dicho earn 50. Wadhi dak e ot ma rent ma pesa di. 50,000. Dicho earn 15. 15. Yeah, 15,000. Dicho earn 15,000. Afadhali wakao 15 na nitai wakete rent. Wadage ot 15,000. Ano manager wa bro balance go gikma. Gich ot no ema wacho kan mago gikma dicho nya dhako bro paro ni ngama man machu dak nyaka ot machulo ya. Ara koro we penji. Dicho dak e slum. Modak e bed sitter e chuodho. To dhako odak e 2 bedroom ne estate ma bet berber. Koro ka gidwa gidhi kanya. Emomiyo ineno ka chuo modak e geto go oluor nyiri modak e nikech kwano no. Ineno kwano no. Wati gecho konya biro kara. Tabe okanya biro gecho wabe wan gi luor moro od nyako ntie kaka instinct wa. Od nyako ng'eni wacho ni ndeke rwako long belt. Nikata kaka winjo kako yeyo de ng'ato ichicha wacho ni koro ineno kwano no kdonj. Kwano no ema biro ema chando nyaka sama ibedo empowered. Ngech koro wadhi timo nang'o? Era to wahere. Osechopo sama koro wadwa wadagi. Koro wadwa timo nang'o? An kaka Winnie ibiro dak e oda. Aneno kama okane rach, yani okane shida iko wapi? Anto okadhi dak e chuodho. Si kwa ubaya. Anadak e slum 25 years, my real story. Nigerian movie donge wuondo wanono gidwa dak kod e chuodho. Okadag. Nase serve term na. For 25 years. Okadog. Siko ubaya aki okadog. Koro, bia idagadage. Okay, orko kidwa odani. Yes. Wamany ot moro kendo estate koni. To podi ni midhi chule. Ngechan to poda nigi 50. Adhi chule. Anaonge shida, bro chulo. Anya chulo kata 2 years. Kapodi manyo footing. Achula pare. But koro, chuo mang'eny, ok feel ni gin gi voice e odno. Koro relationship no, yes, bro bedo gi shida. Ing'eyo gimomiyo work setup. Ing'eyo gimomiyo manager ichulo ga moingo supervisor to supervisor ichulo moingo jalwedo. Ngech authority, command and power comes gi gimi yudo. Kai manager ichulo 15,000 to jalwedo ichulo 20. Manager ok be chika nadi. So even in the house, sajimisa yudo to authority na madi chuocha dilal. La kabisa. Authority okay ninga gi pesa. Koro, now that's where we need to come out of. Yes. Authority okay ninga gi pesa. Okay, stamp authority. Authority madi chuo okay egi ma pesa nyalo nyiew. Authority madi chuo en value manyasa enomi. Koro men should start reasoning like that. Authority nikech okay sawa nyalo chako maber niya in kaka dichwe mi an 200,000 an kaka dhako an 15,000 or an housewife. Then kinyi agro tacho po 250 to in you'd accident ibe amputated okinyal dhi tich. Authority ni olal okolal. Authority mar dichuo oken pesa ne. Authority mar dichuo oken tich moti. Authority mar dichuo en value manyasaye no mi. Koro a man onego wuogi gik ma things that material things. But kata kedok chien. Ntie gimi wacho gane jomoko wacho ne women materialistic joma lady. But ki analyze to wayudo ne joma mono gin materialistic. Joma mono nyuol gi nature moro mar caring. Ingene dhako nyako ma pod tin oseparo kaka nyithinde biro bet. Pod onge nyithindo. Oseparo kaka nyithinde biro bet. Omiyo ka jangwere biro sere to neno to nyithinda biro somo adier. Oseneno mbele. To ka jamtoko nene to instinct nature the motherly instinct neno kaka nyithinde nigi security mar good education. Good. Omiyo ka giye jugari. Koro in sejimi biro to dhako seneni kibiro gi othiwi ni to ng'iyo to oneno kato nyithinda bro ngima moro miyo kidwa dakecha ma nyithindi mini disa dakecha biyo kidwa nyithindi odak ngima miyo kena emineno ka joma chuo man gi pesa attract mona inya and which means even out that onego bed gi pesa ma inge kada ko feel ni in cover in the protector and the provider. Adier dichuo to provider dhako nego konya but naturally dichuo en provider. Yeah. Kora penji matin temo wacho niya
princess. Yes. Kaka wach ni Princess Diana. Diana. Koro onge ng'ama nyalo sere. Oko deserve love. Nikech endo she comes with diamonds and what? Donge neno ng'ama nosero Princess Diana? Alhaji luga nga. The Dodis. Koro ite wacho ni ligo dhiere gi ligi. Naturally. Naturally league nitie kaka it is very easy mondo ng'ama nyako owuog. Ineno kaka dala. Iyudo ka dhako mamau en gi yawuoyi mar not doing fine. Ute ma not doing fine gi bo kendo nyiri moko ma adelni moko. But nyare ni to dwa no tedi ni ng'ama wuoyi moro ma fine. Nyare to dwa no matene ni okodwa ni gimo timre ne kae. Onwore. To wiye wil no be yawuote ma not stable okendo nyijo moko. So that is how the society is. And again, another thing madwa no ango madwa no wangi mar empowerment and the not single mothers per se, but nyiri ma are not married ma today. I don't need help understand the kind effect mar empowerment. You know, kawan gi nyiri ma gionge chuo to they kagisa yudo pesa ne moro matin to tend to kagi way online they can do without a man. Which anto kumangeyo na education gi pesa ok nya replace a man. Nitie gi moko nya replace. Emo yo jogi according to me taneno kan en facial en gimoro miwuondro go superficially. Emo miyo kagi dok e room gi to gitemo create men in form of dildos. Ango miyo dildo iloso gamna part mar dichuo. Ngich you cannot do without a man. I mean you can do without a man iloso dildo moro mar part mar dhako ma. So aneno ka empowerment seche moko miyo jomoko feel ni they can do without men while in life not that only women cannot do without men, even men cannot do without women. Kati in min gi pesa to nitie gik moko nyatimo ka dhako onge ngima. Nitie seche moko jomo kai to kana dwaro dhako. Nyiri be onego nene kati bet gi pesa manade to nitie role moko ma an odongoro be manya playing. Is it true an empowerment of me tinde one gi ladies ma feel ni they cannot do without men. Okay, an empowerment gi mago jok ma bleed. Gin heart gi nochwany gi kamoro. Yes. Maybe ne gidongo kaka wino kama wuon gi nowegi. Koro gine gi pain moro ma pogi tere therapy. Koro yudo ka money and status gives you a voice. It amplifies your voice. Money does not give you character. It amplifies character already maingo. Koro yudo ni money and status amplifies that heart. Koro gin gi platform ma koro ginyalo wache to ano kibadha katopino kata ke pengo ano kachieme odi, you know. So onyalo wacha chagi mohero nkech bleed to poko dhi therapy. Maybe ngato no rape or ngato no miya ich to weye or en single mother gi baby daddy drama. Kata mama wana en single mother kata be no rape but difference in here I went for healing. Yes. I went for therapy. Koro kanya ma difference nitie. Emo kanyal chiwo tacho ni men are dogs. It's not true. Men are not dogs. It's not true. Just because one man raped me does not mean now all men are dogs. Just because my father was irresponsible does not mean all men are irresponsible. Yes. So manonga modi therapy manyalo wuyo kama nikech now you handle one man at a time. Yes. Okinyal sogete one basket ni all men are dogs. It's not true. You know kanga wacho ni yawuot luo chodo ngato penyi ni sesero yawuot luo te. And I think and aparona learn from me asega penjira the cause of this. You know ka ng'eny gi sorry to mention ng'eny gi donje feminism kano chakre ok nen gi ma en sani. Feminism oken war against men. But tinde you know ka joma heartbroken mane ngato break heart ne gidonjo kacha koro en gimoro moro ma dichuo wacho no mano bara opingo en ng'ama dichuo no kuoyi kata ke wacha maber iwuoyo ge chin dichuo koro en lweny moro gi yawa ngum kodwa tingeno we are only two genders in this world wanana nyako gi dichuo ok wanyagore and no chwewa mondo wa coexist kwa moko lweny mar gender war aparo ne ok wadhi chopo kuma ber onge kuma chomo ko gender war ma donje through feminism ni aparo ne gima biro out kabisa ni healing the healing process ni jok moko skip ad. Yes. One generation must skip ad koro odwa the straight to the movie koro sometimes unfortunate things happen in life. Yes. You cannot skip. Yes. You have to stop, address. Anto ngani no heart and it's a real thing not mona kama kama go get healing. Sometimes you will not get closure
the same place you are hurt. Yes. So stop looking for it there. It apology ngat no eno kia kata nokosoni. Ono dhi gambele osekendo en kwanza orito nyithindo mar dichuo more ot marriage moro to nyithinde monyuolo we marriage moro to boko deo. To ang'o miyo some ladies aparo ne ladies assume ne wan ok wabed ga heart. Kata wan chuo wan gi a lot of heartbreaks. Yeah. Kabisa. Yeah. To pok wabiro ga organizations ma counter feminism mar chuo mawa gine ngech aparo ne wanene kaka it's part of life. Women are emotional. Koro ido ka gi wrapped. Ngato no wacho ni kan bonya donjo na gidholuo. Not all single mothers are from a bad relationship. Some were caught cheating. Single mothers moko wacho single mothers gitemo ketika gima single mothers te gin jok mane chuo heartbreak. To moko no yude gima ka gima gi heartbreak chuo. Emomiyo gin single koro blanket condemnation mar kaka chuo tim ga blanket condemnation ni mon. Adwa ni joma nyiri be we time ne wan. Yeah. Koro en nyako ka nyako mondo nacho ni en personal responsibility. A lot of things in life and personal responsibility. For you to get healing, it's your personal responsibility. Your girlfriends cannot give you, your family cannot give you, no matter how much they love you. Nyaki mi wogo ko mwach ni yawa angini roma erenga manyalo cancel erenga manyalo konya. Koro do kataka blanket condemnation no. In kaka nyako isaga no kaka jowadu timo kocho nyaki think mano. You can choose to just view the world from your point of view. Yeah, kaka Anna choose to view the world from my point of view. Because my father left, my uncle raped me, I don't judge all men like that. I'm a young woman, I want to get married, I want to date. Okanya bed nikawa choni men na dogs. Abo nindo kinga. And sex is a basic need. Yes. Adwa hero, agna hernga. Koro, I had to now look at the world from my point of view. Nia, the two people that hurt me, I kept to think. The rest, let's talk. Let's find out. Let me discover who you are. Kine idiot next. Keep moving until you find at me ear line. Kapo katiego wachomo kama otieko ntie kama agombo ese wacha poda temo penjira kaka nyako man gi pesa mose dhi kamora mora mose dhi hotel mora mose idho ndege an muso lwete adwa show a love nad engage unless oken telenovela ngeche koro kata ka gocho ni babe kawuono what adwa ngisi ni watim now babe kawuono be ted ni alodu muto emangeni poko jama check on me we gol pesa conversation that is the problem men have. Yes. They want to give me. We are living in a world where you cannot give some of us. Some of you go mako kwa give to lungo wanyaka give them a name for us nyaka ni stingy ingene ga to lungo ni stingy pesa na man mamanyo. Now, inyalo gojo na ipenja ni idinade ishonade na insawa. Nyoro ninga assignment moro bani mi pressure ka wono chopo kanye. Oneno ni ya interested in ngimana, interested in tija, interested in career life na interested in profession na aneno concern kanyo. Onge gimise nyiona but ise speak my love language, ise show a concern. Then katako pona timo gimoro nyalo konya kaka for example maybe if I was a podcaster. Kawono ane studio aseto ibiro konya waseto cameras wasetango ensure that everything is fine. Yo society within an mad chuo madhako kendo biro tiyo tijida koro mage kaka inyalo show a love kaka musolwet engage wase winjre ni Masai Mara to kinyala afford. Yes. Kanyo wase bet buwinjre wase winjre maybe ane materi adigo sivna moro angeno neno show ni ne nyako moro okwaye pesa didek to nen maracha diro wan kod industry to wacho no onge go kinyo wacho no onge ba chiwo nyako penje ni onge go pile no chuo ne bo penjo nyako ni monde fwenye na onge go pile matine ni bi kwecho pile kuru dwara ni kari beri gi monde nena onge go pile matine bi kwecho pile kuru seje madhi kuma jodhi rubeti be kuma beggars bete bath ndara mundi kwe mano igo ya wakoro koro obul igo koro igo loso mano koro ichwang but beda a kind person beda ngat manyalo konya to one thing my men must be open to kidwa date katidwa kendo nyako manigi gire moro enia ibro timo some odd things that will not sit well with your ego. For example, kido nyako masiyo oduogo ot sa beach nyaki bed dicho manyalo tedo sapa sky magini katrego jo kanyama be inya tedo ni chuo die ni chiegi be asto lewni washing machine. Yes, I wanted to say that apana da koma ngi pesa to invest ondik kata made mondo ted. Yes. Can expect now we are Africans, one African. Great. The next thing nyaki bed kara koro nyaki bed dicho manyalo chamo chiemb made wan gi wach moro ni
kwanza luo waka aningeno kanyal chamo chiemb med chegi kodhi Rwanda matia niya idwa kendo dhako monge kuma dhiye dhako monge passport. Let's start from there. Dokra penje wini iwacho ni a way to a man's heart is true. It is not going to work in 21st century. I'm telling you, the keche. Koro made ne madhi stomach ne matin the made deciding to his heart. Koro narrative no goal. Keche anyalo dhi somo Sweden adhi medo adhi timo masters na for 2 years. Yes. Iwe hera nikech wakatedi ni. Bede serious. Bede serious. It's not about food. Onego wawoge gikma material things at your food, at your rent. It's not about those things. It's about niya diario one kaka wanyalo wuoyo same language. Wanyalo winjre. Nitie kaka one compatible emotionally, socially, patchwagi ringo the same. Emino ka chuo matin sana manyalo bedo gi dhako, mo bed go for higni mang'eny dhako moinga manya chakre chon. Dhako no kendo kan dhako ni enena kama to dhako ni gin chuo matin but yudo kariti ok ni onge nitie matiani mago jok mose kao these superficial things, material things giketo tenge giwacho niya marriage na en personal. I don't have to marriage na okocho nyaka chal gi mar owadwa omera jiranda. Marriage na en unique niya aelewa itielewa. That is all that gima society wacho badhogi para niya a lot of men will enjoy a good life because a lot of women now are able to give families a good life. Inano ndege mi indala uyoma naya. Tiwacho ni nkechi onge pesa onge dhako okinyal keto dhako e ndege. Kori iero ni kawa gweng. Koro dago a miserable life. Munaya kanyo. Naya kanyo. You will never live Naya for the next 40 years. So maybe din ginyako moro made bede ni date but nikech iyudo ka gikigo o limiti. A traditional mindset ni retrogressive ma backward no. O limiti you cannot enjoy her life madino mi. Ando andichwo and I go for the highest bid. Winjo gi tujo kanya nama anaparo ni ka tieko taneno ni empowerment mimiyo mine ni chuo be kara koro nego timni empowerment kabisa engech ido ka mine gine enlightened iyawo itgi to nere ni ngama dwa yawo itwa onge itero we 21st century ka wanto podowewa e the 19th century apan kanye magap nitie ka yudo ka Kenya yawo it chuo be ba wabed same level to apano ni it's a long journey can give the team overnight but gi discussions I like it joma be owinjo matin ngato nitie mageno ni kawuono ang'ni dog ang'ne yud nyamama duogo yud kise kata ko kichiedo to iseng'ado kitungu bing'ado ne gine ne ochak mna gi keto mach donge mano makelo we giko mar chenro makawuono mar Magenga nyaka kendo waduoge chenro machielo oriti uru jo Kenya now.